Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi Tv kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andrew Otieno kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendowa kendo laktarwa ma odiechieng' ma kawuono osechopo e studio kaa kendo wadwa ni mondo mwagoe kode mbaka, to kapok wago kode mbaka obonyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. An iluonga ni Michael Oduor. An daktari mar joma mine, gi dho kisungu iwacho ni gynecologist. Manyiso ni alony e weche mag joma mine modok korka nyodo gi nyuol, kata iwacho ni reproductive health. Koro mane tich matiyo. Gisani atiyo Siaya County, subtal miluongo ni Bondo Sub County Hospital. Kanye ma tiye ni jopiny. Amor mar bedo kod chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Nikech in laktar molony e weche mag joma mine korka nyuol kata nyodo mar joma mine, daher mondo mwago mbaka kotenore kod kansa moro ma bende osebedo ka chondo joma mine mokalo. Waluongo kacha ni ovarian cancer, daktari. Erokamano. Kansa mar ovary. Ovary en od tong nyodo. Kamano. Machiegni kendo mane twak odiechieng' ma kawuono. Koro ovary kamiwacho ni wadwa wuoye kansa mar ovary ni en organ moro matin mantiere ei joma mine, to en kod tije moko ariyo ma muhimu kabisa ni joma mine. Mokwongo wawacho ni ovary en an internal organ, manyiso no en organ mibro neno king'iyo ng'ama mama kaka inyalo neno it ng'ato kata ume, entiere gi e ich mwelo kono. To ovary ni otiyo tije ariyo madongo. Mokwongo, ovary ni ema golo tong' ma sama ng'ama dichuo riwre kod ng'ama mama to loso nyathi. Koro mane tich maduong' mokwongo. Mar ariyo, kaachiel kod other organs kaka mfuko, waluongo gi dho kisungu ni uterus. Ntiire kaka ovary ni tiyo kodgi kamoro achiel. To tiyo kodgi e yo mar golo hormones. Wang'en dend dhano ntiere kod hormones mang'eny, lakini ntiere hormones ma control sehemu kata nyodo mar ng'ama mama. Koro ovary ni ema golo hormones go. Koro hormones go ema konyo ng'ama mama mondo obed kaka nyako. Masama hormones go ntiere, tiyudo kata ka del mar ng'ama mama, skin mare opogre kod mar ng'ama dichuo, nikech hormones ma wuokie ovary. Koro magi tije ariyo madongo mag ovary no. Mana kaka iwinjo jahera mar chenro mar penj laktar, en chenro mapuonjowa mang'eny. Opimonwa kacha ni od tong nyodo kata ovary nitiere kod tije madongo ariyo. Namba achiel, nitiere hormones mogolo kata gigo mogolo momiyo ng'ama miyo ochal kaka ng'ama miyo no. Kineno yie wiye kaka chal, kineno pien dende kaka chal, kineno kata kaka wuotho kaka wuoyo, tiende ni gigi wuok e od tong nyodo kaa mwadendo ni ovary. Kaito machielo bende opimonwa ni en kama ikane tong nyodo ma ang' tong bro wuok kaa to riwore kod tong mar ng'ama dichuo to loso nyathi. Daktari, e del kaa ovary ni nitiere kar kanye? Aneno kikelonwa picha. Hapa ni picha ni bro konyowa matut kendo malach mar neno ni ovary ni entiere kar kanye, to ochalo nade kata od tong nyodo kaa. Ovary ni ntiere king'iyo del mar ng'ama mama, abro tiyo gi picha ni matin. Dime machiegni. Erokamano. King'iyo picha ni, ng'enyne ok bineno picha ni gi wang'i, nikech magi gin gik mantiere ei ng'ama mama. To ntiere del kamwa wacho ni area mar kanungo, kanyo eiye kanye ma picha magolo ni ntiere. To picha ni nyisowa gik moko ang'wen madwan mondo wawach matin. Mokwongo, wantiere kod kamwa wacho ni sehemu ma siri mar ng'ama mama, waluongo ni vagina gi dho kizungu. Alafu wantiere kod mfuko, ma indie mating'o ga nyathi. Kama duong' no. To mfuko no be ma sama ng'ama mama dhi malo dwe ka dwe, ema remo wuokie e lining mar mfuko kaa, to kowuok oko sama ng'ama mama dhi malo to neno remo dwe ka dwe. Then wantiere kod tubes ma wuoke mfuko korie kama ovary ntiere ka. Kama wacho no ting'o tong' mag ng'ama mama. Koro ovary ni ema walose. Koro dwe ka dwe iyudo ka ovary golo tong', to tong' no luwo
tube ma asiemo kaendi ni iye kanyo moriwrega kod tong' mar ng'ama baba mwaluongo ni sperms to loso nyathi mabiro ei mfuko ka to iting'e kuom dweche 9. Mar ariyo ma owacho tije cha en mar golo hormones. To ntiere hormones go gin giluwo blood vessels manyiso ni gidonje leche matero remo. Koro ka osegolgi e ovary ka to ok gibiluwo koni, gidonjo i leche mag remo go to gidhiyo e del te. Emomiyo iyudo ka hormones go gin gi tije mang'eny e dend ng'ama mama to igologi e ovary ka. Mago ema control nyodo mar ng'ama mama. Koro kanye ma ovary ntiere. Kanyo e kama ovary nitiere kendo Dr. Michael opimonwa maler mokalo. Kama ovary nitiere no, kar ovary kanyo ema wadwa wuoyo odiochieng' ma kawuono, kansa mar od tong nyodo kata ovary. Tuo mar kansa ntiere kendo ntiere kansa manyalo mako del kuonde mang'eny e del. Ovary mwawacho no ben achiel kuom kuonde ma tuo mar kansa nyalo donje. King'iyo del, ntiere kaka ka iwacho ni cells mag del dongo to ntiere kama chope ma cells go chako tho. Mano en normal kaka dend dhano dhi. Lakini sama koro chopo ma dongo mag cells go obedo mok ni kare to giloso gima wacho ni kansa. To e ovary ka nikech ntiere dongo madhi mang'eny kaka wacho ni dwe ka dwe ogolo tong' ma samoro nyalo lokre nyathi kod hormones mogolo go. Ka dongo no ok otimre e yo man kare, mag moro okethre kuro, to koro ochako iyudo ka ovary matin kaka wang'ise picha no chako bedo maduong' to koro bedo kod abnormal odongo mok ni kare to loso go miluongo ni kansa. Koro kansa mar ovary be nyalo betie. Ma en kansa ma en omako od tong nyodo ma en ovary ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono ni. Tiende ni wach ma nyaka koro wagol chutho ni en kansa ma mako joma mine kende. Kansa mar ovary mako joma mine kende. Erokamano ahinya daktari. Iyudo ni thothne seche ma tuo donjo ne yot mokalo kaka kansa mawuoye mar ovary ni donjo ne yot. Obiro ka kod pek mopogore opogore. Seche ma pod wang'iyo kaka od tong nyodo chali setang'onwa e picha, ipimono kaka tuo mar kansa ni bende donjo e tong nyodo ka tiere pek ma bende samoro nyalo biro godo. Wadendo kacha ni burden ma bende samoro biro godo ka tuo ni osedonjo. Joma mine thoro bedo kod pek machalo nade? Erokamano Ruth. King'iyo tuo mar kansa, tuo mar kansa ng'eny e Kenya to ng'eny e piny mangima. To tuo ni king'iyo kwan mar jomoyudo tuo mar kansa kaka higa mar 2020 tiyudo ne Kenya karibu mine 1,200 noyud kod tuo mar kansa mar ovary. To king'iyo kansa machando joma mine tiyudo ni kansa mar ovary ni kuom thoe mawuok because of cancer en namba 2 bang' kansa mar cervix. Koro kansa mar ovary ni en gima ntiere. Ose kalo gi ji mang'eny mamine. King'iyo kata historia mar Kenya wa moko gin kata joma ang'eyo ni jopiny te ong'eyo. Awach ni kaka manosenindo Profesa Wangari Maathai. Atiyo kodi ranyisino mondo wang'e ni en gima ntiere to en gima dhi kodi mine mang'eny. Ka kansa owuok e ovary to samoro onyalo kawo thuolo kapoki ofwenye. To kosefwenye iyudo ka joma mine ntiere kod chandruok mang'eny. Ang'en kaka wadhi mbele, wadhi kwachopo chien kanyo wadhi discuss nto joma mine mantiere kod kansa mar ovary inyalo konygi nadi mondo duokngi piny pek ma giwinjo sama gintiere kod kansa mar ovary. Pek ma joma mine thoro winjo bedo ga mang'eny seche mang'eny mamiyo poko rodhno kata koyudore kod kansa ni
Miwa ranyisi mar manosenindo Wangare Maathai kotenore kod chandruogni. Iyudo ka pek nyalo bedo mang'eny kata ne family bende kata ne ng'ama miyo kende. Pek mar kansa, obed mar ovary, obed mar kumoro amora e del, en pek mang'eny kabisa. Mokwongo en wach pesa. Maendi mwaneno ka chando ji mang'eny kabisa. Nikech thieth madhi korka tuo mar kansa dwaro pesa. To pesa ni chakre e picha midwaro go, ntie test midwaro tim, koro pesa, pek mar pesa ng'eny sana ni joma mine. Awa wacho tije ma kansa mag ovary ni timo. So sama ovary no sebedo gi tuo, to ng'iso ni koro kata tije monego bed notimo ka, koro okonyal timo. Koro iyudo ka ng'ama mama ok bed mayot kabisa. Mar adek, iyudo ni sama in gi tuo mar kansa, to maendi dhi ni kansa te ok kamana ovary kende. Ka tuo no olandre mowuok e ovary koro chopo parts moko mag del, to chako ketho organs moko, ma iyudo ka ng'ato koro ok en kata ovary no kende man gi shida, iyudo ka gini oselandre, ochako bedo gi shida mag liver, ochako bedo gi shida mag kidney. Koro en burden maduong' kabisa. Samoro odhi omako nyaka dhok chin, iyudo ka ochakre ovary to koro en nyaka gi shida mag dhok chin. Koro mago te pek mag joma ntiere kodi kansa mag ovary neno. Daktari lero na maber mokalo chandruoge pek, wach maduong' mokalo en weche mag thieth, weche mag pesa, kaito bende tij ovary mani lero na kacha ni en tij golo tong' mar ng'ama miyo, tiende ni seche mang' tuo sechame kata tuo sedonje, pek dhi bede, ni samoro okonyal tiyo tije ne monego beno tiyo e yo makare. Daktari, thothne kuanda tamalo manyalo romadi mantiere kod chandruogni, kwanyalo kete pacho ka kachiel kod pinje maoko, kwanda tamalo tiende ni percentage kwana mar joma mine mathoro bedo kod kidienje ni mar kansa? Ok yot wacho ni gin en percentage marom nadi, lakini king'iyo namba mar joma nigi kansa te, twa estimate ni e higa wabedo kodi mon karibu, joma mine karibu 1,200, 1,300 mayudo kansa mar ovary higa ka higa, mane piny mar Kenya mangima. To king'iyo kaka tuo mar kansa ni dhi, ntiere pogruok matin king'iyo gi pinje maoko. Kidhie pinje kaka ma Europe gi America, tiyudo ka joma nigi kansa mag ovary ok ng'eny ahinya kipimo kod pinje mantiere yo East kaka yo Asia kod korwa koni Afrika. Iyudo ka wantiere kod ng'eny joma ntiere kod kansa. To king'iyo joma ntiere kod mine mantiere gi tuo mar kansa te e piny Kenya, tiyudo ni kansa mar ovary 4% mag joma nigi kansa te en kansa mar ovary. Mang'iso ni kikawo mine 100 mantie kod tuo moro amora mar kansa, to kuom ji 100 go, ji 4 kata 5 iyudo nitie kod kansa mar ovary. Mang'iso ni en tuo ma ng'eny e Kenya. Ng'eny mokalo. Kamano. Kidienje mani kata grup mane mar joma mine mathoro bedo kode, nikech wantiere kod nyathi manyako seche monyuole kata en mana seche matin, obro bedo ng'ama miyo odiechieng' machielo. Kaito ng'ama miyo kata osebedo ng'ama miyo maduong', ne en nyathi moro manyako marawera e diere moro. E kidienje e ngima mar ng'ama miyo, jomage kata higni mage mathoro bedo kod tuo ni mar kansa mar tong nyodo? Kansa mar tong nyodo ng'enyne obet ga e joma mine ma hikgi osegwaro matin, joma osekalo higni 50 gi wiye. Lakini higni matin mosekalo, waseneno ka ntiere joma mine matindo ne kanyo mayudo tuo mar kansa mar ovary. Mamano osebedo ka tatizawa matin, but ng'enyne en tuo ma mako joma mine mosetegno, mosekalo higni 50 gi wiye. Mane ma ng'enyne yudo tuo mar kansa mar ovary.
Ero kama na daktari lero nogodo maber mokalo wakaw thuolo mana machuok non waduogo bang' dakika matin wadhi nyime kod kansa mar od tong nyodo kata ovarian cancer. Wantiere kod Dr. Michael e studio kendo lero na maber mokalo mos mondo mi wawinji wang'eni to tori en tuo machal nade kik dhi mabor kata matin. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Daktari ni wang'eyo kacha kidieny mar joma mine mantiere kod kansa ni e kwan mamalo tipo mono jok ma hikni osedhi tok 50 ema thoro bedo kod kansa ni. Inyalo pimonwa mana matin nono ni nikech ang'o momiyo ang'o matimore tok higni 50? Kwang'iyo kaka waparo ni tuo mar kansa mar ovari ni biro, ng'enyne oparo ni wacho tij ovari mokwongo ni dwe ka dwe ogolo tong'. Sama tong' wuok e mfuko kanyo to ntiere kaka surface mar ovari no kama tong' wuokie no. Wabro dok chien e picha cha katibro pimonwa surface no kama tong' wuokie no gi gima timore kanyo mondo mi wamede yude maber. Kech wadwa ni mondo mi kwa ka to wan gi lony mang'eny machiegni aneno ko ber mokalo. Koro dwe ka dwe sama tong' wuok e ovary, tong' wuok ga kama waneno ka koro smooth kaindi kabisa kendo en laini. Sama ng'ama mama golo tong' to tong' wuok e mfuko kanyo to barre matin. To samo barre no to kendo kanyo dhi dok chango. Koro process mar bedo gi barruok matin gi chango madhi pile dwe ka dwe no, samoro sama gik moko chango to ntiere genes magwa mag kaka ng'ama dhano makonyowa e chango no. Koro ka intiere kod shida matin e genes go to chango no koro ok bed maber. Koro ng'ama osedhi higni mang'eny ma gino osetimre ne higni gi higni mang'eny, mano e achiel kuom gik mwaparo ni miyo jok ma hikgi ni malo kabisa kaka 50 go thoro yudo tuo mar kansa mar ovari nikech ma osetimre ovari gi kuom higni mang'eny nikech dwe ka dwe mano timre, dwe ka dwe mano timre. Koro sama ntiere shida e chango kanyo, koro growth ma abnormal ma wacho ma ok ni karecha koro chakre e ovari kanyo alafu loso tuo mar kansa. Ilero maber mokalo. Tong' wuok ka to mondo mi wuok ka nyaka ng'o barre matin. Yes. Ka tong' osewuok to chako chango kende. Man timore kuom higni mang'eny nyaka ng'ato wuogeria kata ng'ato chopo ama koro osebedo e menopause. Manyiso ni gini osetimore mang'eny e dende nikete e thuolo mamalo mar gamo kansa mar ovari. Daktari, adoni mondo mi wang'ia ni ranyisi kata signs and symptoms ma ka ng'ato oneno samoro onyalo neno kosechopo higni 50 gi wiye, samoro bende iwacho ga ni tinde weche mag menopause gi bende tinde nyalo biro chakre higni 35 higni 40 bende tinde nyalo biro kanyo. Pimno ranyisi ma ka ng'ato neno to onyalo chichi ni nyaka bedie ni achako bedo kod chandruok mar kansa mar ovari. Nyalo keto gi kidienje nikech ine milonye wechegi. Erokamano Ruth. Ntiere kaka dend dhano tiyo ma sama ok oti maber
tichako winjo ka kamoro gumoro ok dhi maber. To shida maduong' ma wantiere go kod tuo mar kansa mar ovary, gi dho kisungu waluonge gan silent killer. Nikech ang'o? Sama tuo chakre e ovary, ranyisi miwinjo gin ranyisi ma kawaida. Ok inyal samoro chich ni inyalo bedo kod shida e ovary. Nikech iyudo ka ranyisi ma kuongo biro, samoro iwinjo mana ka intiere gi rem moro matin e i kanyo, samoro iwinjo mana ka gima i kuot, matin. Koro iyudo ka samoro ka chopo sama koro inyalo winjo ni gimoro rach kabisa, to iyudo ka tuo ni oseniang' kuomi. Mane shida maduong' ma wantiere go. Lakini kwa dhie ranyisi go, mokuongo wacho nitiere rem. To en rem moro matin, okorami kabisa. Iwinjo ka ina gi rem moro matin, kanungo ni koni, ma samoro imuonyo mana yath matin to be orumo kendo chako bira. Koro rem ailano mok dhi, item thiedhe, ok odhi, winjo mana ka rem no ntiere. Mano ng'isi gimoro nyalo bedo marach e ovary. Mar ariyo, ich ma gara. Iwinja ka gima iyo kuot. Ka daktari pimi king'iyo yo mar cho to gimoro ma long'o onge. Ich ma gara no samoro nyalo bedo ni ichako bedo kod kansa mar ovary ka in ng'ama miyo mosechopo higni ma wawacho ka. Ich magar tiende nango constipation, yore mag iwinjo ka gima iyo fundore. Iwinjo ka gima iyo fundore. Ka gima iyieng' sate. Ka gima iyieng' sate, kichiemo tiwinjo ka gima iyo kuot. Gik moko ainago. Mano samoro nyalo bedo ranyisi ni ichako bedo kod tuo mar kansa mar ovary. Moko go koro bro luwre kod kaka tuo osemedre. Ka tuo medo landre, to chopo kama koro ichako neno ka ikuot. Ma in ng'ama ne dende samoro tin, to koro ineno ka gima ikuot, ka gima igamo remo, kendo to iki to nosedhi. Kichako neno mago, to mago chako ng'isi ni gimoro rach. Samoro bende inyalo winjo ka gima intiere kod haja mar dhi oko maduong'. To kidhi to onge gimoro, nikech ka ntiere growth e ovary, to keto ni omi pek ma iwinjo ka gima idwan mondo idhi oko maduong'. To kidhi oko to onge gimoro. Mano bende nyalo ng'isi ntiere shida ei ovary kanyo madwaro ni mondo ing'e. Ng'enyne inya neno kama ka koro tuo osedhi kabisa, to chopo kuma koro ineno ka dendi be chako gore. Mang'iso ni tuo osemedre dendi, koro ochako chando dendi. Koro kakanyo cha, kata kichiemo to nitie ka kansa no mayo dendi chiemo, koro chiemo ok ti e dendi maber. Iyudo ka koro dendi gore, ichako lose weight. Ka in ng'ama dende ng'eny, ineno ka koro dendi ochako bedo matin. Koro mago e gik ma ranyisi ma kichako neno, to nego bed ni chich na anyalo bedo ni gimoro rach e ovary na. Daktari pimonwa gimoro ka madaher mondo mi pimnwa mana maber matin, ni chopo kamoro ma koro ineno mana ka gima ikut. Inyalo bedo ni sechopo higni 50, koro chal ng'at ma koka ogamo ich kod gik ma kamago. To seche ma ikut ni, ang'o matimore e dendi seche go? Ang'o matimore e ovary ka? Ang'o matim koso en gima koro chandruok modhi omako nyaka uterus, nikech uterus kaachiel kod ovary gitiyo kanyakla. En gima modhi omako ijini duto te momiyo ijini kuot, koso ang'o matimore e ovary ka momiyo ijini kuot? Ka tichaki mul na kar fundruok mar ich kata constipation. Machato ni pimo no kacha ni samoro dhi okuot makoro odiyo kar oko maduong', makoro isiki winjo ka gimidwa dhi oko maduong', to oko maduong' bende onge. Fundruogni ang'o mathoro kele? Kuot mar ich ni ang'o mathoro kele? Koso ovary odhi otop makoro kuot e iye ka? Ang'ati more ka daktari. Gin weche ma tek matin, lakini sama intiere kod kansa e ovary ma growth osedhi bomedre, growth ni olandrega. Koro kaka kansa mar ovary, mokuongo iyudo kolandre ochopo nyaka e uterus. Kowuok e uterus to landre mochopo nyaka e ich. Koa kanyo owuok e ich, onyalo chopo nyaka e liver. Sama tuo ni landre, ntiere kaka ogolo pi kuome. To pigo kochokre
ei to miyo ich kuot. Sama tuono oselandre momako kata liver, omako kata nyimbich, to obro dongo kuro. Koro in gi growth modongo kuonde mopogre opogre. Mano miyo iyi kuot. Ka tuoni omedre mkoro hingo kata kaka interfere gi kaka liver ni tiyo. Ntiere koro kuot mabro biro nikech organs moko medendi koro ok ti maber. Mago be medo ich kuot ma waneno kanyono. Penjo constipation. Ng'enyne obiro ka landruok mar tuoni odhi bo donjo e yor choma duong'. Mang'iso ni growth osewuok e ovary, growth odonjo e yor choma duong', koro growth medre e iye kuro. To kantiere growth e yo ma cho kalogo, to kata kaka oko mondo wuog ma kaka pile, koro bedo matek. Koro oko ni moko kanyo. To kose moko kanyo, to koro obedo motuo kabisa. Koro yudo ka in gi shida makata dhi oko bedo matek kabisa. Kamano. Ilere maber mokalo daktari, kendo doko ni erokamano kuom biro e chenro wa makawuono ni mondo mipimnwa wechegi wawinjgi malong'o. To ne kane pok wachopo kanyo ne wang'iyo kacha nitiere bende kidieny kata joma mine ma samoro chopo kata wuok e ria chon gichako menopause chon, wadendo ni early menopause, ma bende waduto te wang'eyo ni thoro timore. En ang'o motimore? En barruok cha kod chango ma bende kotimore maber, to ma to kotimore kuom thuolo mang'eny. To koro ang'o manyalo kele koso en to koro dwa pogore matin ma joma pod tiere higni matini 50 to nyalo yudo kansa ni mar ovary? Joma tin ni higni 50 nyalo yudo kansa, lakini awacho ni ng'enyne gin joma osekalo 50. King'iyo tij ovary ma wawacho, ni ovary ema golo hormones mamiyo kaka dhi dwe, kaka tich mar nyodo mar ng'ama mamadhi. Samoro ntiere tuoche mamoko mok kansa manyalo donjo e ovary. Inyalo yudo ka samoro ng'ato oyudo infection moro e ovary, bomiyo ovary owe tich. Koro kamano rumo, to hormones ma wawacho ka ok bi biro, to mano koro nyalo miyo periods ng'adre. Lakini ntiere jomoko ma tuo mar ovary o tuo mar kansa nyalo bedo ntiere rembgi. Owacho ni genetics. Mang'iso ni samoro nyalo bedo ni tuo ni ne ntiere kuom mamani kata dau, to konyuoli to gi mi remo mantiere kod shidano. Koro ji ainago eminyalo yudo ka samoro tuo mar kansa mar ovary ni biro ngi chon kapok ochopo higni 50 ma wawacho ka. Kamano. Erokamano ahinya. Chenro en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Daktari, nitiere ga weche moko ma bende osebedo ka liekore, wanyalo wacho gi dho kisungu ni myths and misconceptions kotenore kod kansa mar ovary ni. Osebedo ka liekore ni samoro tiyo kod yedhe mag komo nyuol, wadendo kacha ni contraceptives bende nyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar gamo kidieny mar kansa. Adiera mantiere wach ni en kanye? En adiera koso odiekore kaka awacheno? Erokamano Ruth kuom kelo penjo nikech en penjo maber. King'iyo yedhe mwatiyo kaka mag family planning, sana kaka pills, tiyudo mimuonyo pile gi. Iyudo ni kitiyo kodgi aming'a to giduoko kata risk mar kansa mar ovary piny. Nikech samitiyo kod yedhe mag komo nyuolgo, to ovary ni ok dhi golo tong' kaka wacho ni dwe ka dwe ka tong' owuok to barre. Koro kitiyo gi yedhe mag komo nyuolgi, to dweno tong' ok dhi wuok e ovary. Mang'iso ni oduoko piny risk mari mar yudo tuo mar kansa mar ovary. Erokamano ahinya. Wantiere kod yo machielo bende mar komo nyuol, daktari. Yes. Nikech mapile ni wacho ni everyday pill bro miyo tong' ok wuogi. En kamano. Tong' ok wuogi. Koro dweno iling'a tong' ok wuogi. Kaeto wantiere kod kidieny machielo mag yedhe mag komo nyuol. Wadendo kacha ni pitu. Pitu ni en tong' nosewuok, manyiso ni ovary nosebarore, ma tong' owuok, kaeto chako twang'ore, to odhi mondo mi ogeng' mondo mi kik makich. Kamano. Koro gigo molos godo pituni kod molos godo everyday pill.
hormones mwatiyo yedhe mag komo nyuol mwatiyogo ng'eny gi ntiere kod hormones wuok e ovary ma wapimo ka. To P2 we anuoye wach mar P2 ni matin. King'iyo P2 ni en emergency. Onego bed nwatiyo kode e emergency. Ok en wach mar komo nyuol monego bed ng'ama mama tiyogo dwe ka dwe. En gima ka oyudi ka iriwri gi ng'ama dichuo sama okipango to inyalo tiyo kode e wach mar geng'o nyathi. Lakini monego bed nwatiyogo mar komo nyuol ntiere mang'eny. Awacho pills mitiyogo pile ka pilego. Wantiere kod mi iketo e bat ma samoro iyudo koketni mag higni 3 kata higni 5. Mago be ntiere kaka gimono tong' wuokie ovary. Kori yudo ka effect margi chalre kod ma pills mimuonyo pile. Oiro kamano. Ilere maber. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Wajire kod laktar marwa ma ong'e weche gi. Mana kaka nwacho ni olonye weche mag joma mine kor kanyodo. Kikidhi mabor kikisudi waka oyueyo kwa duogo to wadhi nyime kod chenro mar penj laktar. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. 10 bob, ashu, kinde, ekomi, Apar ikomi, mahumi. kwa shilingi 10 tu. Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Jodito mag Amerika ne oromo gi jatend Kenya Uhuru Kenyatta, jatend Kenya moyier William Ruto, kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga. Singo mar Uhuru en chwalo kwe. And we're not going to allow an individual to violate and rape the constitution of this country, shred it into pieces. As a candidate, of course, I feel disappointed. Jopiny moko dhiedo kadwani IEBC kikchor nyime yiero mar kom gavana ma Mombasa. Jochung' bende ywak ewi okang' mar chungo yiero go. Chenro mar yepo mar skunde ne odhi nyime Kenya mangima ka ng'ur pod wuok kuom jonyuol ewi pek mar ngima. Chiegni kendo jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Daktari, wantiere kidieny machielo. Waseng'iyo tij
ovari kata od tong nyodo. Wang'iyo kacha chandruoge ma unyalo bedo godo. Wang'iyo kacha kako tiyo kod funi mamoko mag del e dende ng'ama miyo ka. Wang'iyo seche ma tong wuok mar ng'ama miyo kuma okale kod kako dhi nyaka mondo mi olos nyathi. Kidieny ma wachope ni daktari daher mondo wang'e ni ere kaka ng'ato kata in kaka laktar ibro pimo tuo mar kansa mar ovarian kata ovarian cancer. Samoro jatu sebiro irimo pimo ni chandruoge ma intiere godo kaka fundruok marich, mani pimo nwacha kuot marich, mani pimo nwacha kachiel kod ranyisi mopogore opogore mani lero nwacha. Nga jatu sebiro iri i diagnose itimo pim nang'o kotenore kod chandruogni. Erokamano Ruth. Mokwongo wan kaka joma thietho kapok ichako miyo ng'ato thieth nyaki kuonge ifwenyne ni tuo mane mawacho ni diagnosis. To tuoche kaka mag kansa samoro bedo matek matin. Nikech awacho ni ovary mwalose ma wacho kansa mar ovary en gino mantiere e ich, en kamopondo matin. Koro sama tuo chako wuok kuro, ntiere pimo ma watimo. Adwan mondo waler pimo ari adek ma kawaida watimo mondo wang'e to ng'ato nyalo bedo gi tuo mar kansa. Mokwongo, ntiere kwase winjo gik ma wachogo ranyisi ma intiere go bua pimi. Ka ibiro sama daktari oseneni bo pimi to ntiere test mi ibro ori mondo itim. Mokwongo, ibro goi picha. To kwachako go matin, ntiere picha aina adek minyalo goi. Inyalo goi picha mar ultrasound, mamano ntiere, to gisani ang'eyo ni kuonde mang'eny e Kenya, mano picha manyalo yudre. Ultrasound no watiyogo ng'iyo to be ntiere growth moramora mantiere e ovary. Mar ariyo, inyalo goi picha mar CT scan. Mar adek, inyalo goi picha mar MRI. Mar pimo lungo gin tumor markers kaka CA125. Mano en kipimo ma ka daktari opimo to level ne odhi malo e remo, to ng'iso ni growth mantiere no onyalo bedo growth mar cancer. Ok onyal confirm at that time bo bed gadiera ni growth ni en cancer. But iwacho ni mago koro ranyisi ma kelo daktari machiegni giwacho ni tuo ma intiere gono onyalo bedo cancer. Koro kalure kod kama ovary ntiere no, samoro wachako thieth kapok wachopo e level mar confirming diagnosis. Tadwa lero matin. Ler daktari. Nikech kwasebedo gi growth mwaneno e ovary, waseori igo picha waneno ntiere growth. Waseori bitipimo kiwango mar remo mag tumor markers go waseneno, mang'iso ni tuo ma intiere gono nyalo bedo cancer. The final bit mogik ma confirm nwan tuo ni adier en cancer en kao piece mar growth no titere lab. Daktari ma pathologist molony e ng'iyo gik mokainago e lab ong'iye microscope gi confirm ma en cancer. To mondo wagol piece neno, mang'iso ni nyaka wachop e ich kuro. Koro yudo ka samoro kar kao piece matin mar growth no mondo tere lab wapime mondi, kore ka wachak waduog watim operation mar golo growth no te, tiyudo ka kwaseng'iyo picha mwagoyo mokwongo cha, waseng'iyo ranyisi mibirogo, waseng'iyo kipimo mar remo ma intiere goni, twasuspect ni nyalo bedo cancer. To kwadhi e ich kanyo twatimo operation, twagolo growth te, samoro kachiel gi mfuko, twatero e lab, tidhi pime. Koro mondo wabed gi diagnosis, kaka dakteche wang'iyo gik moko adek go. Mokwongo, ranyisi mibirogo. Mar ariyo, picha migoyo. Mar adek, kiwango mopime lab mag tumor markers go, mondo ng'iswa ni risk ni mar bedo kod cancer mar ovary en kama. To mondo wa confirm chuthon tuo ma in go ni en cancer mar ovary, nyaka koro piece mar growth no kaw mdhi e lab ir pathologist ng'iye ema koro confirm ni tuo ni
en kansa kata ok en kansa. Ipimonwa maler daktari, ni samoro bende nitiere gik moko manyalo kuot e ovary kata e od tongo nyodo ka amok gin kansa. Kamano. Ma bende thothne wawinjo gani ovarian cyst kod gik makamago. Kamano. Inyalo mulonwa mana matin nono pogruok mar cyst kod ovarian cancer mana matin nono wabubedo kod chenro machielo mar cysts kae to seche ma oseter ng'ato e operation ma igolo nyaka ovary duto te mondo mi kadhi pim ni en cancer kata ok en cancer to samoro ko yud ni en cancer bedo nang'o to nosegol gimoro amora daktari ang'at dhi timore ka. Abro achak gi mokwongo no machiegni wanyalo bedo kod growth moko ma betie ovary kaka cyst. To sama wacho ni tong' wuokie mfuko mar nyodoni dwe ka dwe. Mondo tong' no bed ni nyalo wuok tong' mar ng'ama mama mokwongo kuot kanyo to kokuot ten gi pie iye. Koro kuot mora mora mantiere ovary man gi pie iye wawacho ni iluongo ni cyst. Mangiso ni ng'ama mama mora mora e ngimane tek ni ovary tiyo tije maber nyako bedie gi cyst. Okay? Mangiso ni samineno cyst e ovary ng'eny cyst growth ma wacho ni cyst go gin gik mabiro to bang' ndalo moko to kendo oselal kende kata moko dwar thieth mora mora. Enan samoro cyst no ok barre oroko dog piny koro pi medo medre iye bi cyst bed maduong' kabisa. To ka cyst obedo maduong' to samoro bro dwaro ni mondo otimne operation. But ng'enyne cyst en kosegole othoro barre kende orumo kende maonge thieth. To ka ochopo kama koro nyaka gole nikech obedo maduong' ahinya to ng'enyne en kosegole to kidwar thieth mora mora kendo bang'e en orumo gi kanyo. Ilero maber mokalo. Wadoge kidieny mar ariyo mar penjo na. Ipenjo matek nikech samoro an kaka daktari iyudo ka intiere kod ng'ama ineno awacho nitiere gik moko adek ma wang'iyo kapok wadhi timo operation. Mokwongo wang'iyo ranyisi mibirogo. Iwinjo nade kaka ng'ama mama? Isebet nang'o? Wang'iyo picha ma wagoyo. Awacho ni wachako gi ultrasound. Samoro wanyalo wacho ni watim nyaka CT scan kata MRI. Mago picha te ma wagoyo. Alafu ntiere kipimo ma wacho ni waorie lab. Wawacho ni tumor markers. Koro kwaseketo magi te kamoro achiel to ntiere kaka wawacho ni watimo score. Score en kaka kipimo miwacho ni omiyi penj to wawacho ni mondo ikal penj ni nyaka iyud aboro e wi 10. Mangiso ni kiyud 8 e wi 10 to iseromo kipimo mipimo nigono. Koro wantiere gi penj ailano mwakete gigi. Kwasetimo score no to wacho ni kolure kod ranyisi ni gi picha ni kod kipimo mar tumor makane ikalo kama ng'enyne obedo ni en tuo mar kansa. Lakini kata osekalo kipimo moketno pod ok wanyal confirm nyaka wakaw piece mar growth no midhi e lab mi pathologist confirm. Koro mane mwatiyo. Ilero no maber nikech adier kapo nono ni en page kata mane ndiko kata kaka laktar mantiere kod lony ing'iyo 1 2 3 4 5 6 7 nyaka 8 tineno ka gin tik te manyiso ni thuolo mar bedo ovarian cancer ni malo mokalo makata ka ng'otimo bero ni to thuolo mag timo makosa ni piny mokalo. Ni piny kabisa. Daktari adwani mondo mwang'e ane kendo kidieny machielo cancer ni mar ovary kata ovarian cancer. Ng'eny cancers wawinjo ka kiwacho ni nitie gimoko kaka stage nitiere stage 0, stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Adwani mondo mi wadonje thieth mar kansa ni kapo nono ni nyalo thiedhe ibo pimo nani nikech ne jagono mantiere kod lony. Seche ma pok wadonje thieth ubotimo gimoro ni staging ni koso mato onge e kansa ni en mana penj mane wawacho ni timo ka pichni mane wawacho ni goyo ka kachiel kod ka oringo titere lab to iwacho ni mae en kata mae ok en. Kansa ntiere kod kaka itimone staging nikech thieth mare bro lure kod stage ma entiere. To kansa mar ovary abro wacho broadly nikech king'iyo kaka watimo staging ntiere gik mang'eny e iye kuro
ma jowinjo magwa samoro ok nyal winjo maber. Lakini king'iyo kansa mar ovary, stage mokwongo, stage 1, iyudo ka tuo pok owuokie ovary. Kansa pod nitiere ovary kende. Onyalo bedo bathe koni kata onyalo bedo ovaries ariyogo. Stage 2, tuo ni oselandre mowuok e ovary, koro ochopo nyaka e mfuko. Uterus. Ochopo e uterus. Mano ine stage mar 2. Stage mar 3, ibo yudo ka tuo ni osewuok e uterus. Ene ovary, ene uterus. Ene ovary, ene uterus, ochopo nyaka e ich. Koro nitiere layer ma umo organs te me ich, waluongo ni peritoneum. Koro by the time ochopo e ich, mano ine stage mar 3. To kama ochopo e ich no, onyalo chako mulo nyaka liver mar ng'ama mama. Chuny. Mano ine stage mar 3. Pod entiere mane surface mar chuny kanyo. By the time owuok e surface mar chuny, ochopo nyaka koro e chuny wuon kata odhi e organs mamoko, mano koro ine stage mar 4. Koro kamane kaka wapoge e stages go. Tibo yudo ka stage be ntiere kodi kaka wapogo, wanyawacho ni maendi en stage 1A, koro mago to details ma samoro ok wanyal donje sani. Kamano. Gi kanyo wadwa ni wadonje e thieth mar kansa mar ovary kata kansa mar od tong nyodo mar ng'ama miyo. Ipimonwa kacha ni thothne thieth biro ga kotenore kod stages mopogo makoro entiere. Kaporo pod ne ovary kanyo, kaporo osedhi mochopo uterus, kaporo osedhi mochopo ich, kaporo odhi mochopo e chuny, tiende ni koro olandore. Wanyalo chako thieth seche ma pod entiere stage 1. Ang'o matimore ka kidieny mar thieth chalo nade? Abro keto thieth mar ovary e tieng' diriyo. Wantiere kodi operation mwaluongo ni surgery. To wantiere kod yedhe mimiyo ng'at mantie gi tuo mar kansa mwaluongo ni chemotherapy. Stage ka stage, ok waketo ni stage 1 kama e kaka ithiedhe. Iyudo ka ng'enyne ka intiere kod tuo mar ovary, tibro tiyo kod thieth 2 mawachogo. Operation kod yedhe mag geng'o kansa miluongo ni chemotherapy. To kitimo operation, ang'o momiyo wadwan mondo watim operation? Aim mar operation en kodhi timni operation ka intie kod tuo mar kansa, obed en stage 1, obed nosechopo e stage 2, en mondo wagol kansa no ka wanyalo to wagole te. To nikech kansa en gima landre samoro gi remo, olandre kata kodi system wacho ni lymphatic system, wanyalo golo growth mineno gi wang'i no te, lakini samoro ntiere cells moko mosechopo kuonde ma ok nyal neno gi wang'i. Koro kwa dhi timo operation, to aim mar operation en golo kansa no kwa nyalo to te bednwa maber kabisa. Kose gol growth mwaneno no te borumo, then koro wami yedhe mag geng'o kansa miluongo ni chemotherapy. Mano e kaka ithiedho tuo mar ovarian cancer. Samoro yudo ka jatuo biro ka growth osebedo maduong' ma kata timo operation bedo matek. Koro wakuongo wami yedhe mag geng'o kansa miluongo ni chemotherapy mondo mi kansa ni growth ni odog piny matin. Kosedok piny matin, kore ka wateri e operation. Koro watiyo kod 2 kalure kod kaka jatuo biro. Samoro inyayudo ni ng'ato ntiere kod kansa ma en osechopo stage 2. Lakini kidhi timo operation, tiyudo ka pod inyalo gole te mowuog maber kabisa. Koro ng'enyne mano bro lure kod gimiyudo sami dhi timo operation. Nikech samoro ugo picha, to picha golo ni entiere e mfuko kende. Kichopo iye kucha tiyudo ka karantie moro matin molandre e bathe kamoro. Koro samwa dhi timo operation no, kore ka watemo mondo wagol cancer growth no te kumora mora mwanyalo yude. Ta wacho ntiere nyaka organs moko makonyowa e geng'o tuoche medel, mago kinga mag del, waluongo ni lymph nodes. Kuondego be wamanyo gin, kech wang'eyo ni ovary ni en
lymph node ne makonye e geng'o tuoche ntiega kama. Koro wadhi kanyo be wang'iyogi ka gintiere to wagolo te. Mondo watem wagol cells te mag kansa mantiere e del. Mwanyalo neno. I emphasize ni mwanyalo neno nikech samoro ntiere mokibi neno gi wang'i. Nikech kama onge growth minyalo neno, okibi ng'eyo ntiere kansa mosechopo kuro. Ilero maber mokalo daktari. Ilere maber mokalo kendo adier jahera mar chenro mar penj laktar apani daktari opimi kendo lere maber mokalo. Daktari kapo nono ni intiere kod tuoni. Kamano. Iwacho no kata ni kapo nofwenye chon kata stage 2 to inyalo te migole te. Tiende ni nyaka ang' ng'ama miyo ka okang' mar dhi mondo miyo tim screening. Kamano. Mulna screening mana matin nono kapok watieko chenro. Awacho chien kanyon kansa mar ovary waluonge gan silent killer. King'iyo kaka kansa moko kaka kansa mar cervix to wantiere kod screening maber kabisa minyalo timni ka kansa eka chakre to wanyalo fwenyo. To nikech kama ovary ntiere en kama opondo, yude ok yot. Iyudo ka waonge kod system kata test maber minyalo timgo screening. Koro mondo watem geng'o kata mondo wayud tuoni ka eka chakre. Gima duong' moloyo madang'is jowinjo marwa ni en ni ng'ama mama ka ng'ama mama onego bed ni bang' kinde ka kinde to dhi oneno daktari molony e weche joma mine. Gynecologist. Kato kobedo ni tuo to bang' kinde ka kinde onego bed ni neno daktari molony e gynecologist to pimo kodi wach nikech samo pimo kodi wachno obiro penji penj 2-3 manyalo miyo kata pok ichako winjo ka dendi rami to ong'isi ni onego watim 1-2-3. Mano mokwongo. Sama udhi timo neno gynecologist no to achiel kuom gik ma ibiro yudo kitimoni ng'enyne en goyo picha. Nikech kwa goyo picha kaka mar ultrasound to wanyalo neno ovaries kaka chal. To mano kata obedo ni pok ichako winjo ka gimoro rach. Ka tie kansa osechakre ovary to wagoyo picha to wanyalo neno chon na nitie gimoro ma ok ni kare e ovary ni ka. Kata pok ichako winjo ka irami kata pok ichako neno ka ikuot lakini waseneno ni gimoro nitie marach. To mano wanyalo yudo ka tuoni pod ntiere stage ma chon kendo inyalo yudo thieth man kare. Daktari bende nitiere ga thieth, bende nitiere ga jok mose thiedh ovarian cancer ni mochango chuth? Gi dhok mar kansa ok wawach ni ochango chuth. Watiyo gi kisungu mawacho ni remission. Mang'iso ni ichopo stage ma kwa tiyo kodi picha mwagoyo kata kipimo mwapimogo to kwane dalili mar kansa man kuomi. To mano ok ng'is ni ichango chuth. Koro jomose thiedh mochope stage mar remission to ntiere. Mang'iso ni sama intiere no onge dalili mar kansa mantiere kuomi. Kendi nyalo endelea gi ngimani kama kawaida. To kwadwaga wawacho no thiedhi ni kansa chuth nikech bang' higni moko onyalo duogo. To kapo nono ni ogol ovary, ogol uterus te, odhi duogo koluwo kanye koso koro kidieny machielo mar kansa ema biro biro? Iwinjo ka wacho ni samwa dhi timo operation to wagolo mwanyalo neno. Koro samoro nyalo bet ntiere manoselandre kamoro pok ochako dongo koro ok nyal nene gi wang'. Yes, koro mage ma samoro bang' higni moko tinyalo yudo ka chako kendo dongo to loso kansa moro manyien. Ilero na maber mokalo daktari. Kidieny mogik makoro watiko godo chenro ni. Kapo nono ni ng'ato oseyud ni nitiere kod kansa ni mar ovary kata mar od tong nyodo, ere kaka onego bedni odak kode mondo mi obed gi kwe kata seche moyudo thieth kata seche ma pod odwani mondo mi oyud kaka onyalo konyore? Nikech kaka ipimonwa ni thothne en bero kata operation ma bende ok en ga gima wanyalo wacho ni nengo ne yot ahinya. Dak kod tuo mar kansa ok en gima yot. To ka ng'ato osedonje thieth ma
osepimi boyud ni nitiere kod tuo mar kansa mar ovary. Nitiere gik moko 2 kata 3 madwan mondo aler. Mokwongo, nyaka ibed ni ineno daktari kinde ka kinde, ma ibro ng'isi ni samoro ibiro e check up bang' maybe dweche 3 kata dweche 6, mang'iso ni iseyudo thieth, intiere stage moro. Nyaka bed ni nyalo neno daktari kinde ka kinde, mondo ok en thieth marumo, en thieth madhi mbele. Mar 2, onego bed ni inyalo rito dendi mondo ibed gi teko moromo. Nikech sami tiyo gi yathno, ka teko tin e dendi, to teko wayudo kuom chiemo. Nyaka bed ni nyalo chiemo maber. Koro nutrition nyaka ng'i maber. Koro ka in ng'at ma ok nyocha ok luwa ahinya weche mag chiemo makare, to koro nyaka idimbri gi luwo ni to achamo chiemo kata meal ma balanced maber. Intiere gi chiemo mag proteins, intiere gi chiemo mag carbohydrates, intiere gi vitamins, mang'iso ni koro dendi nigi nguvu maber. Mano biro miyo idag aming'a. Mar 3, tuo mar kansa miyo tekre mag geng'o tuo e del dok piny. Koro nyaka iritri ma ok imi tuoche matindo tindo mang'eny manyalo donjo kuomi. Koro igeng'o infections. Mogik, nitiere gik mwatiyogo kaka yedhe mag kaka kong'o, ndawa. Mago gik ma samoro duoko teko mag del piny. Koro gik ainago koro nyaka iweye kabisa. Koro ka in ng'ama tiyo gi kong'o, nyaka ang' iwe. Koro nyaka ang' iwe. Daktari, kapo ni ng'ato dwa tudore kodi, inyalo yudi kanye? Kaka wacho, antiere subtal ma Bondo, Siaya, Sub-County Hospital, kata inyalo biro nena kama antiere gi clinic, Haven Hospital, Bondo, to watudre. Ka en gima wanyalo konyi, to waneno kaka wakonyi maber. Akawo thuolo makende maduoko ni erokamano kuom yie mondo mi bie chenro mar penj laktar. Erokamano. Kendo ageno ni kwaluongi kendo tibo biro wagoye mbaka wapuonjre, wayaw pacho ogandawa kotore kod tuoche mopogore opogore mahinyowa. Wabiro biro, ageno ni jowinjo magwa okawe 1, 2, 3 mabiro konyogi. Ka watieko, daher mana jiwogi ma wacho mogikno. Nitiere, kik wabed joma ngino ka gimoro dhi marach. Ka giwinjo ka dendi ongekni matin, ringi dhi ir laktar. Mano biro konyowa kabisa mondo wayud tuochegi chon. Nikech koyude chon tinyalo konye. Inyalo konye. Nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar. Ka wawacho ni ngima en mwandu, mata yie chenro ni en Andruth Otieno. Oriti masani.